own source of revenues gi to counties yudo kanye? Masi, own source of revenues counties nego bed ni giyudo osuru mamoko kanye ma ginyalo riwo kanyakla mar konyogi e timo budget kata mana mar dhiro budget mag omenda ma bende aneno koket kanyo kanyo. Own source of revenues gi counties yudo gi nitie gik ma kidhi e chiro tineno ka nitie jok ma juogo ma kamoro amora ibo yudo ka chiro ka chiro nitie jok ma juogo. Nitie licenses monego bed ni ichulo kapok iyawo dukani, tiyudo ka ichulo license. Nitiere gik ma ka ng'ato dwaro to onego bed ni thothgi ae licenses ma mago endo e kuma counties onego bed ni yude ang'owa yudo yude own source of revenues and levies. Koro gimonego bed ni counties timo ni onego bed ni choko choko own source of revenue onego bed ni nitiere chenro moket maber kabisa. Abo miyi kaka county na abo nyisi. Mano Homa Bay. Homa Bay. Aneno ka oketi ma samoro amora sani gimoro amora michulo to the county nitiere ichulo through pay bill number. Ma mano kolos maber iyudo ka leakages gik moko mawuok niyudo ni ng'ato biro juogo to en ojuogo ondike gi county to en ojuogo ang'owa ojuogo en osoyo ofuku ne ok chope ang'o ok chope county chande ne timore e gine mokalo niyudo ka ng'ato en ojuogo to en be en gi riside. Ma bandia. Ma Ojuogo to bandia oketo omenda e ofuku. Oketo mare ang'owa e ofuku. Sani eni naneno ka gimoro amora michulo nitiere till number mitimo ang'owa michulo. Michule. Gimonego watim ni counties onego bed ni watim ang'owa choko pesa michoko gieni eh? Iyudo ka ang'eyo kata kaka Homa Bay kanyisi nitiere ma raw materials moko mikawo kuonde goendo miyudo kiloso godo biro dhi kuonde mopogore opogore. Ang'e kaka Oyugis nitiere iron ore, nitiere gik milo, igolo miloso godo simiti mitero. Koro iyudo ka county government nikech mano en mineral mantiere e county u onego bed ni ung'iyo ni tang'o madong'nwa nikech jogi kawo mineral wa ni dhi godo ang'o madong'nwa eh? Koro mano endo itiyo godo mondo tim ang'o emimedo aneno kaka jo Migori giketo ni en milion 600. Kaka nawacho mbele ni shida mwabedo godo e county ni waneno ni wan kaka county own source revenue tis mohingo gimonego bed ni watimo ang'o wayudo from national government. Ma koro onego bed ni counties medo koro mana yore ma bende ginyalo choko godo osuru kowuok kuom jopiny. Koso Onego bed ni counties ng'iyo kaka gimedo kaka gichoko ushuru from jopiny mondo ka ng'iyo maber ahinya higni 20 30 mabiro onego bed ni counties are self sustaining. Erokamano ahinya Masi Makama ka parono gi kanyo nikech ang'e ni kotenore kod own source of revenue ang'e ni wabiro bedo bende kwatwake mathoth kaka counties onego bed ni loso omenda.